Ginirio makare wan bende waikore gi weche manyien mag migago mabiro ni kowuok e Ramogi TV e boma ma Nairobi. Mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Osiptande ji giwegi ywago ng'ikruok e chenro mag SHA maduoko chien weche mag thieth. To prevail upon all of you to ensure that we support the government, we support NACADA so that we reverse the current trend of alcoholism and substance abuse. Riwruok makedo gi yedhe mamero ji e pacho ka NACADA orido kanda ne chike mag uso kuong' ahinya to machiegni gi kuonde tiegruok. Through this facility, our girls would find a decent accommodation for them. This is a case study of what corporate social responsibility can do. Sikud nyiri masiburi ei Karachuonyo oyudo kar nindo manyien kokalo kuom kambi mar Kenya Pipeline. Nyakwaramogi gi thuolo mar orote machoke laini maro mar 3-6-0-0 machiegni nyinga Milton Ochieng. Maha ute thieth 4,000 manondikore kendo chiwo thieth e bwo okumba mar thieth ma SHA yudo pek e chwalo ng'ur magi kokalo e mbui mar okumba mar thieth no. Kaluwore kod lipot mar nonro, riwruok mar ute thieth mag ji giwegi nyiso ni 89% mag ute mag thieth pod yudo pek mar chwalo ng'ur kokalo e mbui. 73% bende ywago tudruok mar mbui matekone ni piny ka 71% to ywak ni ote machuok mitiyo godo e puodho thieth ma jotuo deko. Judith Omondi nigi ler mathoth. Dweche hao 7 nyaka ne chak ti kod okumba mar thieth mar SHA. Dwe ka dwe riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufa osebedo ka golo ripot mayango kan kod rem ma pod okumba manyien mar thieth ni godo. Sani gigolo ripot mar 7 mayango ni 89% mag ute thieth pod yudo pek mar chwalo ng'ur kokalo e mbui mar okumba mar thieth mar SHA. 73% ywago teko mar mbui mani piny, ka 71% to ywak ni ote machuok ma itiyogo e puodho thieth mar jotuo deko mano ma idendo kaka OTP kendo samoro kobi chuth. 31% mag ute thieth ma hao 4,000 mane okaw pachgi yango ni laigi mag mbui onge kod moko kuom thieth ma owinjo chiw ma idendo ni benefit packages. Kaka achiel kuom yore mag manyo kony ka owuok e apise mag SHA, 74% yudo pek e chopo e lai mag apise ka okalo e ong'we yamo, samoro simbegi ok maki ka ote mag email bende ok duoki. A limited number, precisely 5,380 claims processing devices in counties. In addition, there are frequent system downtimes and inadequate e-claims machines. Kopogore kod magi, bende pod giywago deko mar chudo 46% mar ute thieth ema osechul kende yare dwe mar 12 nyaka tarik 4 mar 2. Hospitals countrywide, whether public, private or faith-based, 86% of them, which literally means all of them, have told us that they received no payments. They have received no payments since 1st of December up to date. And these are the hospitals where people are going for outpatient services by law, because we have limited outpatient cover to level 2 and level 3. Kalore kod ripod ni, pod nitie deko e chudo mag ute thieth e kinde ma piny owacho to yango ni e kwan mar jo Kenya 19 ma ondikore okumbano 14 ok chudi gino makelo pek e chiwo thieth kaka owinjore. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruoge makedo ne ratich oganda Mombasa owuok oko mar seyo tend riwruoge mag pinje Afrika kuom rem kedo ne jatend kweth makwedo e piny Uganda Kizza Besigye. Gikoni en ayanga ni ngima jatelono masani ogeng'ne gi piny owacho nitiere kinda kuru gasumbi, to kata kamano tend riwruog pinje Afrika pok owuok oko ayanga maloso gi jatend piny Uganda Yoweri Museveni magituo ni rocho ratiche. Gidwa ni jatend piny Kenya William Ruto mondo owuog oko ayanga mar nyiso chung' mare kotenore gi wach geng'o ne jatelono, to chutho ni mar ne oteke ka en e pacho ka e giko mar higa mokalo e kotere piny Uganda kama ogeng'ne nyaka sani. Sisi kama viongozi, sisi kama wanaharakati, sisi kama mawakili tunaona kuwa huu ni udhalilishaji na international community lazima iongee. Na tunasema
release Besigye, release Besigye. Hatuwezi kuwa sisi tuna muungano wa Afrika Mashariki katika masuala ya trade na katika masuala ya kupanua uchumi, lakini katika masuala ya human rights hatuna uwiano huo. So what we are calling upon ni kwamba serikali ya Uganda iheshimu haki za kibinadamu, ili tukiwa katika East Africa tuwe tunajua ya kwamba wale marafiki zetu ama wale majirani zetu ni nchi ambazo zinaheshimu haki za kibinadamu. We cannot be an East Africa that does not respect the human rights. Na mimi kama mwanaharakati nachukia sana hichi kitendo, yani kimeniuma kwa sababu mwanaharakati wetu mmoja akiwa yaumia, sisi sote tutafanya nini? Twaumia. Tafadhali tena naomba tafadhali hili swala likomeshwe. Utekaji nyara umezidi. Hata pia mtu yani wakatazwa paka matibabu yake. Jamani, hicho ni kitendo kibaya. Tafadhali free Dr. Kiza, free Dr. Kiza. Yule ambaye amechaguliwa sasa Mohamed Yusuf kama kiongozi wa AUC aweze kuzingatia haki za kibinadamu na haki za wanaharakati lazima ishimike. Romo maduong' mobagie gi doho mar East African Court of Justice ochakre ayanga e boma ma Kigali e piny Rwanda. Romo ni okelo kanyakla jong'ad buche, jolony weche mag chike, jokedo ne kwe kaachiel gi jotelo mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe. Romo ni igeno ni dhi twakie moko kuom tije mag dono kamoting'o jiwo ratiro mag oganda, bero uchumi kod nyayo telo makare pinje duto mayudore ugwe mar Afrika. E kinde romo ni, moko kuom midhierni ma pinje kaka Kenya osebedo kakale bende idhi non. Jatelo maduong' matayo dohono Nestor Koyabera oyango ni kata obedo ni gikadhe obadho mathoth, gisego okenge mararieya kamoting'o tieko yalo buche maromo 200 e kind 800 manochwal e dohono nyaka nochak tich ayanga. Today we have received more than 865 cases. It means that within 23 years we have received more than 865 cases, which is a very big number of cases. As we speak now, we have more than 260 cases which are still pending. And the issue is that the judges are not permanent judges there. They are serving on ad hoc, except only the president and the principal judge, who are permanent in Arusha. Aduol magayo tiyo gi yedhe mamero ji kod kuong' e pacho ka na kada dhi nyime gi kawo okenge mager kaluwore gi chiwo lesen mar uso math makamago to moloyo alwora machiegni gi kuonde tiegruok. Jachung' ma Nakada e kaunti ma Trans Nzoia Triza Mwangi owacho ni okenge makamago geto konyo jopuonjre bedo mabor gi kuong' kod yedhe mamero ji. Koloso e nyasi mar sumruok paro e wi midhiero mikelo gi tiyo gi yedhe mamero ji, Triza nowacho ni nitiere dwaro matiyo gi juok mawuokie math makamago e konyo jogo ma yedhe mamero ji orocho ngimagi. Owacho ni gayo chiwo lesen aoyaye dhi konyo e duoko chien midhiero ma math makamago kod yedhe mamero ji kelo n'oganda. Korka kore Commissioner ma Trans Nzoia Gideon Oyagi bende wacho ni sirikal biro dhi nyime gi keto okenge makare machiwo leses. Be near school. You recognize that the function for licensing alcohol outlets was devolved to the county governments, and therefore we are trying to complement each other, because sometimes the counties view this as a revenue, avenue for them. However, we also want to look at it as from a public health perspective, where we also want to take care of the health of our community. I want to prevail upon all stakeholders, to prevail upon all of you, to ensure that we support the government, we support Nakada, so that we reverse the current trend of alcoholism and substance abuse. As you are aware, the presence of substance abuse and alcoholism affects security in the county. Most of our youth are now so much in alcoholism and drug abuse. So it is our business as a government, as a community, to ensure that we support our youth to engage in productive activities. And that is the only way that we can ensure that we have a safe and secure community. Jopuonjre manyiri e skund secondary ma Siburi Mix e kachung'ol bura ma Karachuonyo
oyudo fuong'ruok bang' kambi mar mo mar Kenya Pipeline gero negi kuonde nindo manyasani mabiro konyogi e kinde magidhi nyime kod chenro magi mag somo. Kar nindo ma jopuonjreno oger gomenda maromo siling $1,500,000 mar reso jopuonjre manyiri mosebedo kokoso kar nindo maber kaluwore gi onge mar kuonde nindo malong'o e skundno. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi gi jata tije maduong' e kambi mar Kenya Pipeline Joe Sang mane otelo e nyasi mar yawo ayanga kar nindono okoni gedono otim e bwo chenro magitimo mar duoko lwedo ne jopiny e kor gwenge. And that is what we see, and that is... We are praying for the Lord is alive. So it's not about the billions of shillings that we spend in the pipeline, in the tanks, but it's about what we do for the community. It's about the simple things such as classrooms that we build for our kids, for them to be able to have a conducive environment when they are in school. This is a case study of what corporate social responsibility can do. And we must also appreciate and commend the work of those who managed this project. Through this facility, our girls would find a decent accommodation for themselves, and as they go through their academic life and all the other co-curricular activities in this institution, they do not have to worry of where they will sleep. Gikelo madongruok ni mondo nyathi manyako osom kanie school ber kosorai. Mar ariyo, wan bende kaka county government kotelnwa kod Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga en weche momiwa mag somo gik eye center. En mokelo jomoko olosonwa dormitory weche mag job. Awacho mano endo niya kare osiepe mamako osiepe mabeyo man gi tich. Emomiyo pipeline konyowa ka. Sikund primar Magatoto mayudore kar dak ma Mukuru kwa Ruben pod dhi medo bedo lwet bod manyien bang' japuonj maduong' mar skundno rem keto romo e kind bod machon kod bod manyien kaka okang' mar wilo telo kaka doho yande nochiko. Koloso gi jofwambo e laro mar sikundno, Gideon Dambuki ma en maneja mar sikundno ma yande owito oko mar tend sikundno kod rowere moko mawachore ni nokodi owacho ni japuonj maduong' loso bura magala moro ma jotend bod mondo mi okonyie wilo telo kaka doho nochiko. Dambuki bende okwayo jotelo mondo owek keto siasa e wi chenro mar sikundno mowacho ni kelo pek mar somo e ngima nyithindo masomo kanyono. Sikul ma Agatoto osebedo gi ywaruok kod piny owacho madwaro ni mondo mi chenro magi odwok ne sirikal e kinde ma skundno osebed kitao gi ji giwegi kuom higni 30 mokalo. Mkuu amekuwa na feeling kwamba lazima aite BOM yenye anafanya kazi nayo ndio tuweke mkutano mwingine, na sisi hatukutaka vurugu, ndio maana tumesitisha hilo. I've seen the gate has been painted with the details of the school being a public school. I haven't read the nitty-gritty details and seen what is on the ground, and I just feel that I need to learn more. It's 1 month, but a lot has happened. Mambo ya elimu haitaki siasa, kwa sababu kama tungekuwa wanasiasa au wanafunzi wachanga sana hivi hawajui mambo ya siasa, na ningependekeza kwamba tukiweka elimu mbele na tuwapatie the right direction, mambo yatakuwa mazuri. Jokanyo e sekta mar somo koro dwaro mondo kuonde tiegruok kod sikunde ma pachoka orwak kit somo mitime mbui ahinya ne jopuonjre mantie maboyo, chenro motisi ni Open Distance Learning Model. Kanowuoyo e boma ma Nakuru e chenro mar keto ayanga buge matao chenro mag chako kuonde tiegruok mar yor mbui, jalup jachung' e riwruok mar UNESCO Dr. James Njogu owacho ni en gima kare mondo mi kuonde tiegruok ma pachoka orwak chenro ma chiwo tiegruok mar mbui no kaluwore ni piny sani lokore kendo thoth kuonde somo luwo laino.
educators are tight. The goal essentially is expand the reach beyond physical locations of universities, beyond even different classes of learners, people who are no longer able to go back and sit in a regular classroom to learn, people who have 8 to 5 jobs and they need to learn at their convenience. It brings in the whole element of self-paced learning, such that learners are able to pick what to learn and when, and even how. It is the time to go virtual for everything. This means even the education system has to get digitized, has to go virtual. The leaders must be universities. And for this reason, it is good and very useful to provide guidelines on how to do it in order to sort all challenges that are inherent in technology. Our universities, all of them have got an Odell Center. But the only thing is that it is peripheral. It's a peripheral unit. It is put somewhere in the corner there with understaffing, underfunded. There's no staff of its own. It is supposed to take care of the university-wide programs online. Jopur mag omuogo e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho konygi e yudo chiro, miyogi kothe kod kony mamoko e kinde ma pur mar omuogo koro dok piny e kauntino. George Juma nigi mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Sani uneno kaka futo mar lwasi koro chalo, marieba manyalo makoro, nikech sani weather is unpredictable. Omuogo en achiel kuom kothego manyachon mane ipuro ahinya kod jopur e oganda Luo. Dala ka dala nyaka ne yud kuono ma otedi, kata nyuka monudi kod mogo mar omuogo. Magi kata kamano sani yudo tek nikech dok piny mar pur mar omuogo. Omuogo ne okaw kaka chiemb jomodhier, kata kamano sani ji mathoth chamo kuon motedi kod moko omuogo. Ber maseneno kuom kaka japur en achiel an bedo ga gi food security. Sasa maringo tabi agolo mates takelo ne family. Stakeholders poko bedo kanyakla achiel mondo mi wa transform wa puro marieba, nikech ng'ato pure kama ng'ato pure kama ng'ato pure kama individually. Koro ana ng'iyo ni gima do bedo dwa bedo gi forum mar jopur marieba. One forum, motingo stakeholders te, government ni kanyo, industry ni kanyo, farmers ni kanyo. Kata bed ni thoth jopur oseweyo pur mar omuogo, nitie moko kuom jopur sanja, babende pod omako motegno pur mar omuogo e kaunti ma Migori. Cyprian Awiti, menjada gwego mag Kuoyo kodalo, e sab-kono ma Wendo, en achiel kuom jopur ma pod omako motegno pur mar omuogo. Ayudo ni in terms of input, onge input moro miketo ni marieba ok ket kata fertilizer. Na yudo ni kothe bende ne waturo twachuwa ni okodwar input mang'eny. Koro na yudo ni ene ma farmer ma pod ok ogerore ahinya nyalo survive kode maber kabisa. Marieba ni ji okawe kaka kodhi mar jochan. Ne ok giti kode ahinya. Nikech kuno oduma be koro ne ji ohero ema ji koro chamo, nyuka be ji koro we ji madho chai. Awiti ma jegni 87 ne ochako pur mar omuogo e higa mar 2009 kod 74. Ne oweyo tich mar puonj kane odonjo e pur mar omuogo kod kothe mamoko. Ndalo moro ka misaro leo no to koro adhi dawi e yie mondo ayud misaro. E yie no kona ni no nyaka bed ni ko yonge gi chiemo mamigo koko. Gi puro. No koro pur ne gima ber makipuro to kata ka misaro leo to koro be inyalo yudo ka gikonyo. Kata bed ni pur mar omuogo bende osebedo kod midhiero makoni kod kocha ma oting'o tuoche nok mar chiro kod mamoko. Awiti wacho ni ber mar pur mar omuogo osemiyo mako purni ma otegno. I remember one time they two biro mo okethe kabisa completely okethe kada mo collapse kabisa. Kada dala mana collapse got ni yudo ka ane poda chandora kode kabisa temo dwaro kada local varieties moko manyalo survive, manyalo siro swau, mochaka kata siro swau. Gombo maneno ni oganda donji pur mar omuogo to ahinya e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi osemiyo Awiti owuok oko mar puonjo jopur kendo rwakogi e pur mar omuogo ka ochiwo negi kothe mag omuogo. 2009 jomoko ni Jaika noriwore gi jok moko ni ICAD. Jaika oriwore gi ICAD nokelo na kodhi. Kodhi ne makoro na yaro ne ji kabisa. Apo kakoro meda bocha kubiro gi kodhi manyien. Sani wan go tayari ma joma dwaro puro koro marieba. Kodhi nitiere oromo 40 acres
Tani group mar cassava weche ware krimi ji 55 pa ward. To wan gi 40 wards. Nok mar chiro mar omuogo osebiro achiel kuom midhieche ma osethiro pur mar omuogo e kaunti ma Migori. Chuny nong'ikore kaluwore gi failure mar market. Koro nigi produce mar cassava no bedo mang'eny. Koro kama nitere mano nogo chuny ji. Wayud kaka dang wayud masin. To masin ok wanyal bedo go ka onge marieba mibiro rego. To kendo ne waseyudo ni masin rego ga tana boru dichie. Ningeno yamdo terwa bosia ni wadwa neno moro bosia. Piny owacho ma kaunti ma Migori okon mondo bende koro ket chike manyalo tayo chenrogo mag pur mar omuogo e kaunti ma Migori kendo gijol jopur e yore mopogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawadhi nyime nyako Ramogi e thuolo ni eri en ni jokedo ne ratich oganda Nairobi bendo bago romo mar kwedo sand ma jasiasa ma piny Uganda Dr. Kizza Besigye medo kale e sechegi eki motuoye gi sirikand Yoweri Museveni. Wawinjane kaka giwuoyo. War, a low-intensity conflict against young Ugandans, particularly in the central region and elsewhere, but particularly in the central region. So when I mention a count as high as 6,000, it's not misplaced. Rotting away in jails, some bodies have been discovered, thrown away in forests and other such locations. Lastly, what message to Museveni, General Museveni? General Museveni, you took power before I was born. I am now a tax-paying adult. I don't yet have children, but my age mates have children. Bobby Wine was 4 years old when you took power. It's a shame that you've not groomed leaders to succeed you and are instead promoting family rule against the very constitution under whose administration, which was promulgated under your administration. So for me, it's a question of shame and a sense of justice, not just for himself, but also for his family. Thank you. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mwakawe yweyo mokwongo to kapok adhi e yweyo asomane moko kuom ote museoronwa ka. Lilian kawuok Kibos wachona neni maler adua an bende adwa chako pur mar omuogo dala ka. Erokamano ahinya Lilian. Ng'ato ndiko swayo mogajore mok nen maber. Ng'ato toro Valentine kinde Valentine ageno ni nokalo. Dance kawuok Migori owacho ni konya akwayo olorna dhooda na 2,000. Okay. Ramogi TV Migago Morris Dianga wuod Kamgundo. Milton aneni maler odaka Museveni oye owe Dr. Besigye thuolo kaeto manyar Nyakach weche kuong onego weruok go. Aya waneno Ramogi TV kaler ahinya kendo moro wan Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore. An gi jaoda Sara Atieno to gi Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Tongo to gi Olo Oyanda. Kaeto machielo bende wacho ni antiere Arusha e piny Tanzania. An wuod Kanyimach abedo mos gi jodala kaneno Ramogi TV mos. Nyako Ramogi kik idhi mabor, pod waduogo gi mathoth. Be ing'eyo ni liedo ok mi yie dendi otwi katek kendo kachwe moloyo kaka ne gin chon? Yore mang'eny mag bik gin duto makende. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber.
kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath ang'oga ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka injo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi hospital wacho ni anadwa mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni, oganda no chopo e kar romgi e gweng' ma Lukusi e kaunti ma Kakamega mar chiwo kuyo gi lit margi ne anyuond mosenindo jaod bura ma Malava Malulu Injendi manyo wito ngimane odiechieng' manyoro tok tuore kuom kinde. Injendi ne opar kaka jalno mane jadongruok e kachung'od bura mare kama nokonye siro som nyithindo e skunde mathoth. Bende oganda no opuoyo tich mare makare mar gero ne mon liete udi. Injendi no wito ngimane e boma ma Nairobi bang' tuore kuom kinde ka anyuolane nigi kuyo nyadiriyo tok owadgi Injendi bende wito ngimane. Kama wakazi wa Kakamega tumepoteza kiongozi shupavu, kiongozi ambaye alikuwa anajua kukaa na wananchi, haswa wananchi wa Kakamega Malava. Tumempoteza kiongozi, tumempoteza mzazi, tumempoteza mjomba na tumempoteza mtu ambaye ni ndugu ya kila mtu katika constituency hii ya Malaba. Tulikuwa tunatembea na yeye kona zote na alikuwa anatufunza mafunzo mzuri sana. Lakini kwa hivi sasa saa hii kwa hii Malava nikiangalia sana, sijui mtu mwingine atatoka wapi kama Malulu wa Injendi. Huyu Malulu ni mtu mzuri kwa vijana, kwa mama, kwa wazee, wote paka kwa watoto. Jolony weche mag chike mag aluora e kaunti ma Kilifi nomonjo kuonde tongona mantiere boma ma Malindi mosebedo kitayo ataro mar chik kendo kelo koko ne jopiny. Jodak ma aluorano olieko ni kuom thuolo mohewo higni 3 koko mikelo kod ngolo mar tongona go eko osebedo ka kelo negi midhiero. Jokanyo e sekta ma limbe gwegego bendo yuago kaka kuonde tongona go osebedo ka go thum e okang' mamalo ataro mar chike marito aluora. The noise that starts to take place at 10:30 at night and goes on till 2:30 in the morning. Nobody can sleep. Our staff no longer wish to be in the staff house. They want to go home to their villages because they have to work the next day, and they're unable to do that work if they spend half the night awake. Hii iwe ni onyo kwa wale mtu yote ambao wanatumia kipaza sauti usiku. Iwe ni pale maombi, iwe ni sherehe, iwe ni harusi, huwa kuna special license mtu anaenda kuchukua. Kama hauna hiyo special license, ikifika saa 5 usiku, sauti yoyote ile ambayo inasumbua jirani haikubaliki. Issues of noise pollution have been brought to us before, but what we have done as a government at the level of the sub-county is that we have had a series of meetings with both parties, the establishments where this noise is coming from. We have had meetings with them, and we have tried to sensitize them, because one of the things that we are careful not to do is to kill businesses. So as interventions,
the first line of intervention is to sensitize people and to emphasize and to encourage that the parties live in harmony where everybody exercises responsibility. Maheo jothum 300 mawuok e gwenge mag Usii oromo e boma ma Kisii ka gigeto mar yuto ma jothum kokalo kuom thumbegi e romo manotelie kod board marango ratiro mar weg thumbe pachoka mong'ere kaka Copyrights Board. Romono mar odiechieng' achiel biro e seche ma jothum ma pachoka osebedo ka ng'ur e wi mibadhi mosebedo ka duoko piny mijing'o mar golo thum kendo miyo jothum bedo gi dang'ni mar paro kata obedo ni gitiyo matek. Ma koro en romo mar tielo mar ariyo kama board no mar Kekobo ochako chenro mar romo gi jothum e counties ma kagiselimo counties ma Mombasa, Nyeri, Isiolo, Kisumu, Kakamega gi counties mamoko. We have come here to Kisii to ensure that the Kisii artists are trained so that they can be able to use their copyright work for purposes of earning a living. Copyright is one of the very important aspects when you look at the aspect of intellectual property law, which deals with the creative work. Sijai benefit kabisa na sana yangu. Niko registered, muziki nimedistribute kila mahali, nasikiza muziki kwa radio, nasikiza muziki kwa mahoteli, mavinyozi, kila mahali nasikia muziki. Lakini kama Migi sijai pata any loyalties. I mobilized a few of our members so that they can also get to learn what copyright involves and what copyright is all about, and so that we can avoid this conflict between producers and the musicians and who owns their music. Jaduong' moro ma jahigni 92 oduogo dalagi bang' lal kuom thuolo mar higni 72. Mor gi ilo nokwako gweng' ma Ebwali e kaunti ma Vihiga bang' jaduogno ma nyinge Justus Ombisi chopo pacho kama ne owuokie higni mathoth mokalo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kaka chedhi kwayo kendo duogo dalo odhiambo ka odhiambo, tim ma nyaka gweno kao, nek ang'ich welo romo, to nyaka giduogie pacho. Ma en ataro mar jaduong' Justus Ombisi Sikote, moselal kuom higni 72. E gweng' ma Mwali e kaunti ma Vihiga, mor kod ilo kwako oganda e kendo gidunyo miel e ka ginyiso mor mar duogo mar jaduong' Justus man kod higni 92. Mzee, karibu nyumbani. Ukiwa wewe ni mzee, tena wewe ni pia ni baba katika ukoo, na nina furaha sana kwa watu wa Nderi Usima community kwa kulinda mzee kwa muda ufaao. Ruwere kweth mar Nderu Uzima mawuok e kaunti ma Kiambu wuotho kilomita 400 nyaka Vihiga kage duoko jaduong' Justus Sikote. Kama miezi miwili iliyopita tuliweza kupata fununu ya alitoka wapi, na hiki kikundi kanituma hapa nikakuja, na tukakaa pamoja na jamii, tukakaa pamoja na administration na wazee wa kijiji, wakamkubali huyu mzee. Hata walinionyesha shamba yake iko mahali hapa hivi, tukapima nyumba, ingawaje baadaye waliniambia wameona hii nyumba ijengwe hapa ili awe karibu na wao, wawe wakimfuatilia na kujua hali yake. Hiki kikundi ni wao wamejenga hii nyumba. Justus ne owuok e dala gi ka jahigni 22 e kendo dhi menyo Kiambu. Kata kamano menyo ne ok obedo mayom kod Justus Sikote. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya mzee. Huko kwetu tunamuita Manyinge, hiyo ndio nickname. Hata ukimuuliza saa hii by the way anasema yeye anaitwa Manyinge, kwa hiyo ndio ile jina amezoea sana. Embody unit na wahimiza hivyo, tulikuwa tunatake care huu mzee kindly. Saa hii ndio ako na hiyo mahitaji ya kutekiwa care. Kwa hivyo mimi nimesema asante kwa nyinyi kutembea mpaka hapa kwetu Western, tumeshukuru. Enyasi Buliok jal makuk chotne jabul kiwe ni jaongengo ni kod kidinga kod chuma tiparo modeko ni mar chuma rado kod chuma e kendo ongengo imucho kamor polo kadhano dunyo miel. Justus Ombisi
oduoge kor gweng'. Mondo buogi olugo jachien padri e kik Justus chak lengre kendo lal kendo, kanisa tia ilamo e kendo wesi somo machwe jiw. Omba baba, mbingu eteremuke hapa. Min ode mose bedo ka osebudho ne onget maliet e Joshua bathe kod hera mogundho. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Nyalo bedo maber ka ng'ato duogo kamano, mak mana ni ka en ng'at mani paro noseiki kaeto duogo bang' higni mang'eny kanyo makoro wach nyalo bedo matek. Ka wadhi nyime, en jago moro ma jahigni 40 ong'adne buch twech mar higni 150 bang' doyo yude gi ketho manego nyithindo 3 ma johigni 5, 8 kod 12. Nek manotim e higa 2019 e gweng' ma Lela-Itich e kaunti ma Bomet. Bernard Kipkemoi Kirui oyangore ni nonego nyithinde 3 go e kinde mane min nyithindo go onge pacho. Kata kamano doho yango ni en kod ndalo 14 ma chwalo ywak e doho mar apil. E higa mar 2019 e gweng' ma Lela-Itich, Bomet County, nyithindo ma yowuoyi 3 ma ot achiel nokawo ngimagi apoya. Gino mane otim gi wuongi. Ataro mar geno mar thoth oganda ni wuone owinjo bed kod ting' marito nyithindgi. Nyithindo 3 go kamoting'o Amos Kipngetich ma jahigni 12, Vincent Kiprotich ma jahigni 8, kanyakla kod Emmanuel Kiprono ma jahigni 5 nokawo ngimagi e yo magalagala e kinde mane min-gi ne onge pacho. En higni 6 sani nyaka ne wuon-gi no ma oyangi kaka Bernard Kipkemoi Kirui ma jahigni 40 ne tim makamano. Gikone to ratiro oyudre ne nyithindogo bang' doho mamalo ma Bomet ng'ado ne twech mar higni 150, higni 50 e wi nek mar nyathi ka nyathi. Kogolo ng'eto makamano, jang'ad bura Justice Julius Kipkosgei Ngangar wacho ni tim makochno kowinjore otimre kendo e kind oganda, kowacho ni Kirui dhi bedo ranyisi ne jogo ma dibed gi paro mar timo tim makamano. Kata kamano, doho nomiyo Kirui ndalo 14 mar chwalo ywak e doho mar apil kamin nyithindogo onyiso mor mare gi doho kuom neno ni nyithinde oyudo ratichgi. Majina ya kijana Amos Kipngetich, naitwa Vincent Kiprotich na namba 2, namba 3 Manuel Kiprono. Kotini nimeshukuru sana hayo maneno ya Aiman. Asante. 10 County ma Migori kotenore kod kambi mar Waterbus dhi nyime kod keto kenge mar bero chenro mag wuoth e nam Lolwe. Chenro ma kamano igeno ni dhi konyo duoko piny tho e nam Lolwe kaachiel kod bero weche mag ohala. Juma miyowa ler. Wuoth e nam Lolwe kawo kinde malach nikech yiedhi ma itiyo godo, ringo mos, kaachiel kod ageta mamoko ma oting'o yamo kaachiel kod apaka mapek e nam Lolwe. Arita mag jowuoth e nam Lolwe katiyo kod yiedhigi molos kod bao bende ok nyal singnegi. To kaka jolupo winjo matek kacha jodak mana teko mar le. Kit wuoth me nam kod yiedhi ok gima yot ahinya kendo risk attach seche ma yamo ng'eny, ma yamo kudho, yiedhi matindo gi nigi tabu madieri. Jogo mosebiro katiyo kod yiedhi e yor wuoth wach ni wuoth kowuok e dho wath ma Mihuru Bay nyaka chulno ma Migingo ka itiyo kod yie molosi kod bao kawo kinde mar seche 2.5. En safar ma bende kinde ma yamo koro pek kaachiel kod apaka ok inyal bedo kod adieri mar chopo wuoth. To ko seche ma yamo ok ywagi to yie ringo mayom moing'e maber ni ringo ka ng'ama ringe lo motwo ka. Lakini ko yamo oloko kite otek e dier nam nosiepna. Nitiere oganda mathoth ma oting'o jwala ma osewito ngimagi e nam Lolwe kinde ma okalo. Higa mar 2013 kwan ji maromo 5 ne owito ngimagi e dho wadhno mar Aneko e sab kweno ma Nyateke. Records nitiere government ne godo ma yio sanego ma yamo sanego. Onyalo consider ni yiedhi moko nyalo bedo marit nikech moko chot tuera. Tok nyal gik mano kel accident ahinya mang'eny sana. Gima miyo yie gore piny en lokruok mar nam. E okang' mar bero wuoth e nam Lolwe, piny owacho ma kaunti ma Migori kawo okalo kuom migawono mare dhi nyime kod bero wechego mag wuoth e nam Lolwe ka gitiyo kod kambino mar Waterbus. Gidwa time kama kuom wige 2 ka gidhi odiechieng' kodiechieng' ma kata sani gin e nam, kaeto gibiro neno odiechienge mage ma wuoth berie e kind kanye gi kanye. Koro ka gisefwenyo odiechienge mabeyogo
mago ko gibro yiero odiechienge go ema biro bedo odiechienge ma gine ringe nikech ok onyal ringo nono ka jomoting'o onge. Oyot kendo ringo mapiyo piyo. Injine be ospa mare ni malo. To mamalo gi ting'eno los gi bao gin gi pek. Apisa maduong' e migaono mare e kaunti ma Migori Jojo Chola wach ni Waterbus dhi chako thiedho wedhe mathoth ka opogore kod Sori mane ochako tich higa mar 2023. Kwa chako gi Meuru Bay to wadhi Matoso, wadhi Got Kachola, wadhi Sori, wadhi Aluru Island, Got mar Aluru, to wadhi nyaka Migingo. Wayudo ken wuoth majaber miwuok. Gombo ni mano gima ne government nowinjo satimo chon kabisa. Nikech benwa gombo achiel bedo Aneko, tachiel bedo Matoso, tachiel bedo Meuru kamiluongo ni Sumba, tachiel bedo Nyang'wina. E kinde ma gidhi nyime kod bero wuoth e nam Lolwe, apisa maduong' e migaoni mare wachni gidhi nyime bende kod loso chike mabiro neno ni arita koro bedo makare ne jogo eko ma bende koro wuotho kaachiel kod jolupo e nam Lolwe. Giro miluongo gi dho ngere ni health and safety. E sama wuoyo ni department mara wakama pod develop safety program mar nam health and safety for the blue economy in Lake Victoria. Tend kaunti ma Migori wachni bero chendogo mag wuoth e nam Lolwe dhi konyo kata bero wechego mag ohala e alwora mar nam Lolwe. Agombo mondo ajiw jogewa mondo koro tigi gini oalo medre. Ka in gi giri moro yago Meuru yot mondo itere Sori, omiyo wanenu watemo ya wala koro mondo mi gigi omedre nikech kwa yudo ka koro dhi maber to buses gidhi kata medre. Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak e gweng' ma Bukwamba mantiere ka chung' od bura ma Funyula e kaunti ma Busia ogolo ywak e rochruok mar arita kaluwore gi onge mar teko stima. Kata obedo ni chenro mag tudo teko stima e alworano ero nosechaki higni 15 mokalo, jodak e gweng'no motenore kod piny libamba ma Uganda wacho ni wich osewil kodgi e chenro mar tudo teko stima kendo gidak mana e mudho. Gweng' ma Okwenyi ma Bukwamba ni kod chandruok. Bedo mar yiende maboro mag stima ka ochung' higni ma oingo 15 ma okalo, onge jadak mane oyudo teko stima. Gie sani, yiende go koro lwar ka giting'o weyni mag stima gino mamiyo jodak luoro. Ma en kaluwore kod jomaundu ma osebedo ka kwelo to giringo pondo e piny libamba ma Uganda. President Ruto, utukumbuke, sisi hatuna stima, sisi ni watoto wako, tunakupatia kura, tunakupitisha, lakini tunaumia, tunalia. Sisi kama akina mama hatuna security, hatuna stima hapa, tuwezi tembea saa moja. Ukitembea saa moja unapigwa ngeta na wezi. Na hapa mahali tuko, hata unaona hizi poli za stima zilianguka chini, na hii stima imeletwa hapa zaidi ya miaka 15. Bende giwacho ni kata obedo ni piny owacho mamalo osebet kod chenro mag neno ni teko stima ochopo kuonde duto pachoka, jotendgi oseloro wang'gi e wi wachni maketo ngimagi e kind akuru kod asumbi. Oundo Mdenyo, tafadhali, tunahitaji stima. Hatuna umeme kwa village yetu. Tuko gizani, tafadhali tusaidie na stima. Mheshimiwa Oundo Mdenyo, sisi tulikupeleka utusaidie, tena ukatudanganya utatuletea stima pamoja na Mheshimiwa Agai Wanda. Tuliletewa miti, tukaletewa na waya za stima, ati tunaletewa stima. Hatujaona tangu miaka sijui karibu inaelekea hata kufika 20. Vile niko kwa barabara walileta pole wakaweka na hatuoni stima, wakakuja wakadanganyana ati wameleta transformer kwa boma yangu, iko kwa boma hizo miti. Sijaona, si kuonako hiyo transformer hata siku moja. Liekore ni familia moingo 400 neni kod geno mar yudo ber kod chenro ni makoro osechung'. Kwa mfano tumekuwa na rape cases. Kumekuwa na rape cases ambapo unapata kwamba wamama wanaingiliwa katika manyumba zao, na hiyo yote inatokana kwa sababu hiki kijiji kiko gizani. Sasa hatujui tutafanyaje. Viongozi hata waonekani. Tukilia stima hakuna majibu. Joma mine ma oseyudo midhiero kod chal makama ogolo ywak gini gweng'no wich osewilgo kendo chal makama keto gi e lwet jobembo sama piny oselil.
Katimbe makama osemedore kwangi. Hizi hapa tunataka usaidizi ya stima. Kuna wizi mingi kwa hii barabara. Hizi poli tuliwekewa hapa lakini hazifanyi kazi. Zinaanguka tu watu wakipasua kuni. Stima ndio tunataka. Hata TV kwa nyumba hatuna sababu ya stima. Sasa shida sijui ni watu gani, sisi tuko Uganda ama tuko Kenya. Shida tu ni stima. Kutoka hiyo miaka karibu 30 haiona stima kama sisi wa mama wenye nauzianga hapa. President Ruto tukumbuke. Hatuna usalama. Kwa sababu hata mimi nilituma wajukuu wangu waende waninunulie tu kitu kwa hii duka iko hapa. Walipiga na wakanyang'anywa tochi yenye walikuwa wamekuja nayo. Jodak makono koro kwayo jotendgi mondo okednegi neno ni giyudo teko stima e duoko chien timbe njore, neno ni gidhi mbele kod ohala madwaro teko stima. Isaac Okech, Ramogi TV. Nyakaramogi yena monda kao yueyo mar ariyo e chenro mar migago mak mana ni pok watieko pod waduogo gi mathoth. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata nyingine imeenda sana. Cash out